OIMORE nyako Ramogi Joan kamora mentiere machiegni chenro mar OIMORE weche mathoth osetimore ka bende koro kweth mar Azimio oyango ni gichako ng'anyo ka gikwedo nengo mar ngima ma oidho e ng'anyo ka gikwedo nengo mar ngima ma oidho e pacham. Weche mopogore konde opogore ka bende chochni pod nitiere kata luoro lai mar somo mar JSS. Jatend migawo mar somo Machogu wacho ni dhi e yo makare. Kinde mabende ne watimo nonro kunde kaunti ma Migori nitiere chochni mathoth mabende koro miyo jopuonjre ok somo e yo makare. Kama intiere somo mar JSS osechako to gin ng'ikruok mage mabende jopuonjre yudo e kinde mag dhi sikul. Magi e moko kuom weche opek. I repeat, that on 20th March of 2023, we attained destiny in Nairobi. Riwruog Azimio la Umoja koro yawayanga chenro mag bago ng'anyo e pacho ka mar kwedo tend Kenya Kwanza. We'll be sitting very soon to discuss on what we have, or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. Pinyo wacho koro menyo yor ka hola kowuok e bengi mar World Bank mar reso nengo ngima ma oridore. All health workers in Gedo Valley must move out. All the facilities must be closed. Luoro nitie ni jochiw thieth e gwenge ma arita orochore e North Rift dhi dar nikech liet mar monj ma kinde ka kinde. Bende ibiro yudo kanyo mbui mar Facebook, Instagram, YouTube kachiel kod Twitter. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Okoro en gimo yangore ni riwruok mar Azimio dhi bago ng'anyo e pacho ka mangima e mano magi wacho ni en duoko loch e lwet jopiny. Magi yangore kinde ma jodito mag Azimio lando ni gichako ng'anyo ayanga. Azimio chano ng'anyo maduong' tarik 20 dwe ni mar sundo piny owacho. Kristo Wino miyo waler mathoth. Fellow Kenyans, starting today and now, hereby declare the official start of a countrywide mass action for the following reasons. Ma en lendo ma jopiny kod johera mag Azimio osebedo ka rito gi siso kuom ndalo bura mokalo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza dino itgi ne dwaro magi. Jodito mag Azimio ochung' kar tiendgi ni thuolo oromo mar jopiny ka okang' bang' piny owacho mar Kenya Kwanza rem e winjo ywakgi. To restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. Ogai mar Azimio Raila Odinga oumo yie piny ni piny owacho mar Kenya Kwanza koro motelo ne jo Kenya bang' tamore duoko piny nengo chiemo, osuru, rwako chiemo molos kod lony manyasani kaachiel gi pogo thoth lemo mag telo ne dhoudi manok e pacho kae. And to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. The importation of genetically modified organisms, GMOs, by Ruto and company is a scheme to destroy the country's food basket and to make Kenyan slaves to the American nationals while enriching his cronies. Riwruok mar Azimio koro kwayo jopiny, jopuonjre mag mbalariany, jotije mag piny owacho kod johala kodgi e chenro mag kelo lokruok e pacho kae. Subject to the constitutional provisions that give the people the power and the right to peaceably and unarmed assemble, demonstrate and picket, we are calling upon our supporters to action. We have no more patience for the illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism. We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. Tielo mogik mag ng'anyo mag Azimio dhi bedo chieng' wuok tich tarik 20 dwe mar adek e bomani maduong' ma Nairobi. Take note that on 20th March of 2023, we have ordained
with destiny in Nairobi. Gikone to riwruok mar Azimio la Umoja oduong' okot kendo kwayo johera magi mondo owuok karomgi tarik 20 dwe mar adek higani e ng'anyo mar tipo e bomani maduong' ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Kisumu koro yango ni odiochieng' makiny gidhi bago ng'anyo mar tipo kaka ne oseyangi kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Giwacho ni kiny gibiro chokore kondele kendo giwuotho achiel kachiel nyaka e apisi mar County Commissioner kama gidhi teroe andika. Gikwayo obila mondo ne ni oketonegi arita kwe makare e sach ng'anyono. But we have also seen in the last few days, beginning yesterday, a serious, huge police presence in the city and the county. We are asking ourselves whether the police themselves are started demonstrating before we start ourselves. But we want to call upon them because they're also Kenyans. The cost of living is high for them as well, that they join us in the demonstration. But we would not like for them to oppose what the people have a right to do given the constitution that we passed in 2010. Jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki okonega na jo Kenya mondo jo siasa ochiw luor ne kod jo siasa mondo ochiw luor ne apise mag piny owacho ahinya to tesende mag obila. Kindiki wacho ni chik mager ibiro kaw ne jago kara jogo mochano donjo e tesendo obila ka tiyo gi agoko kendo e tok chik. Kindiki olero ma bang' jatend migao bang' jatend duol riwruok mar Azimio la Umoja gi kweth mare nyocha chopo e log tich mar okwach kich kama nyocha ida e dho mane jatend migao mar arita Fred Matiang'i. DCI invited Dr. Matiang'i to tell his side of the story by way of recording a statement as a matter of due process and procedure. I confirm to the country that the entire investigation process in this matter has been carried out with utmost professionalism. Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Ramogi kochakore tarik 23 mar dwe ni jotend migepe nyocha koro biro chako chopo e nyim od bura mondo mi dadhogi ewi kaka gitayo chenro maggi. Ma bang' jod bura puodho lokruok mar chike mag od bura ma koro yienegi luongo jotend migepe e nyimgi. Jotend migepe koro oketnegi chieng' tich adek odiochieng' kaka mar chopo e nyim od bura kendo pedho lipodegi ewi kaka gitayo chenro maggi. Chike ma olok yoriwo koda ka chik namba 25A mar od bura ma koro dhi keto od bura gi teko mar dawo dho jotend migepego. Kawadhi nyime ni od bura koro kwayo ne jaga budget Margaret Nyakango otimne nonro ewi omenda maromo shillings bilion 15 manyocha okoni ne opuodho kokale sunde gi jodito e piny owacho mokalo. Komiti mar weche omenda okoni kata odoko ni ne ochune mondo mi opuodhi omenda makamano ne en kod ting' mar timo gima chik dwaro. Walter Nyambaga miyo waler. E nyim kamiti mar od bura marango ng'ur mag oganda jo Kenya, jatend riwruok makedo ne ratiro mag jonyiepo Kofek, Stephen Mutoro, okone kamiti no mondo okaw okang' mar chik ne jaga budget Margaret Nyakango to kod mane en jatend migao mar omenda Kuru Yatani maduto ne jopiny omiyo ting' mar rito omenda gi. Almost all cabinet secretaries, almost all ministers have gone through there. They have been involved in certain scandals here and there. So it's not news, but the people who bear the greatest responsibility for the Ukuru Nyakango scam are actually those two gentlemen, the gentleman and the lady. That I would want to defend anywhere, both within the constitution and the fact that, Madam Chair, when did it happen? That was August, probably a day before elections and what have you. Where are we now? We are on probably 9th of March. Mutoro okone kamiti od bura ni Nyakango ni ogolo duonde kasa odeko
nimar ne owinjore ogo Thurio kapok weche okethore. What the first place should have run to is to her own house. She would have left the job. Please tell her she should have rent to her house. She should have rent to her house. She should have left the job. There are certain jokes that you should not even expunge from the record of this house. Which duress? Were the police stations closed? When you use a WhatsApp message, is it equal to a gun? Number 4, did she report that duress after that? Number 5, did she resign? Number 6, did she want to verify whether Ukuru was lying that he was conveying the message of His Excellency the President? Jatelo dwaro ni mondo kembe mag saga mag piny owacho bende koro gogi kogno ni mar kanyo ema mibadhi otime newa. So you still maintain that there was collusion between the controller of budget and the then cabinet secretary for finance in the loss of the 55 billion. We have the fuel subsidy of 27 billion that we all know has had a lot of question marks. We have the issue of Madam Chair, SGR, Nairobi Expressway, that has been very costly to the public, that requires such a kind of thorough inquiry. Kamiti no koro ni kod ting mar dhi loso report kendo chwalo ne od bura mondo twagie. We will look into the matters that you have raised keenly. We will ensure that no shilling in future, according to our report, will ever be lost. And even if there is need, we will recommend it to be debated in the House. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi, lai masomo mar CBC okang mare mar junior secondary nenre ni pod nigi chochni mathoth kanitiere pogruok ewi kaka chenro mag somo dhi nyime skunde mag junior secondary. Nok mar jopuonj kod klese gine moko kuom midhiero ma pod okwako chenro mar somo mar junior secondary. E kaunti ma Migori, jokanyo sekta mar somo medo ywak ne piny owacho mondo mi owuog oko mar reso somb secondary no ma adundo ma pod ok omako mach kaka owinjore. Jojuma miyowa ler mar wachno. Kinde maromo dwe achiel osekalo nyaka ne chenrono masomo junior secondary school chakre pacho kae. Chenro ni masomo dhi nyime e skunde malom 700 e kaunti ma Migori. Kata bed ni odhi nyime mokum jokanyo e sekta no masomo ma oting'o jonyuol wach midhiero mathoth kod pod okwako chenro ni masomo. Subjects mane school mowinjo bed ni gi cover ok dhi maber nikech jopuonj. Puonj bose puonj gi dichiel nyaka ne gi yaw school. Mangiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Wan gi japuonj achiel to nyithindo gin 45. Nyithindo go som gidhi e skul to gitugo. Jumbe 5, japuonj to mana achiel kende. To subject mipuonjo onego bed subject 10 kod 3. Ka sirikal ok nyal somo masani to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi sikul. Skul primary mar Migori machendo no masomo junior secondary dhi nyime nitie ko jopuonjre malom 300 ma okete klase 5 kabende nyaka sani mana jopuonj 7 kende emosore skul ni. To skul primary mar Muslim mantiko jopuonje go malo 50 mana jopuonj 2 kende emoseur mondo koro puonji e junior secondary school. Jarbura mawendo Walter Wino wacho ni piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo ne orem keto kenge makare kapok chenro ni masomo koro chakore. Ni sirikal neno ni ne okoikore, ne okobedo gi ikruok malong'o e wach mar accommodating jogi. Nikech inwang'o ka ochakore ni kata schools monego bed ni gidhiye, moko inwang'o ka infrastructure richo onego bed ni gero. Moko nyose bedo past ni nyithindo gi nyalo dhiye to gin kuonde minwang'o ka kata udi kata gik monego bed ni gisome onge. Owino ne oriko wuoyo e kinde mano chiwo omenda mar somo kata basaris maro $35 ni jopuonjre malo 5,000 e gwego mawendo. To pesa ni okoromo. Wadwa kwayo sirikal ni mondo oting'nwa malo pogo pesa mar CDF ni gi med allocation madhi ne basari nikech sama wantie ni en just about 35%. Jokanye sekta no masomo wacho ni girwako somo no ma CBC kata kamano gombo margi en ni piny owacho koro ket gima dwarore mondo kodhi nyime e yono makare. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime mana pod wantiere weche mag somo kabende koro kata bende lipode moko to koro wuok e gwenge ni somo mag junior secondary
ok dhi makare nikech nok mar jopuonj. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu to chung' kar tiende ni somo mag junior sekondar ne kare. Mana ka Judith Omondi lero, Machogu ne ochopo nyim komiti mar Senate marango weche somo kama ne oduokie penjo mathoth moluoro somo. Endu achiel nyaka ne somo mag junior sekondar chakre pacho kae. Ng'uro sebedo ni somo ok ber ahinya e thoth skunde nikech nok mar jopuonj. Kata kamano, jatend migao mar somo koni somo dhi nyime skunde duto mapacho kae. Teaching is going on in each and every primary junior secondary school in the country, where we are also having a committee to deal with that problem. I say this particularly on science. Ndala riyo mokalo riwruok mar jopuonj mar Kupet ne ogolo paro mondo mi somo mar junior sekondar dok nyaka skunde mag sekondar. Wach ni Machogu orucho oko ka okoni gin siasa mag riwruok mag jopuonj mar yudo jokanyo mathoth. Machogu ne lose nyim komiti mar Senate kuma ne oduokie penje maluoro somo mag junior sekondar, arita mar jopuonjre skunde ka achiel kod medruok mag skunde mag ji giwegi kaunti ni ma Nairobi. Each and every union wants to increase their membership. If it is Kupet, they want their membership to increase. If it is KNUT, they also want their membership to increase. Riwruok mar NAT kata kamano to chung' kar tiendgi ni dwaro gi mar weyo jopuonjre go e skunde mag primar en paro maliw ma ok owinjo loki. There are 31,218 primary schools, public primary schools in Kenya versus 8,933 secondary schools. This means that in the spirit of 100% transition, the best place JSS can be domiciled is in the primary school section. Ma biro e kinde ma skunde pod rito omenda mar bilion 9.6 ma owinjo chwal somo mag junior sekondar e skunde duto mapacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Rokamana Judi kwa lipod no jochiw thieth e gwenge ma arita orochore nyandwat mar hoho mar okak chal manyalo jwang'o tich kendo dar kadhi e gwenge ma arita nitiere kaluwore kod monj makoro jokuo jamni keto gigo. Kaka George Batileronwa magitimore kinde ma jatend migao mar arita mapacho ka Kisure Kindiki olero ni apedha mar kedo kod jomaundugo itayo kod obila. Monj ma itimo kod kweth mag jokuo jamni e gwenge mag hoho mar okak koro medo kelo midhiero maduong' e weche mag thieth e gwenge mag Kerio Valley e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kalakteche matie gwenge go nyisi mondo dar kendo lor kuonde mag thieth kaluwore kod monj ma jomaundugo geto gigo. And today I want to declare here that all health workers in Kerio Valley must move out. All the facilities must be closed. Magi timore kinde ma jood bura mag kaunti ma Elgeyo Marakwet okalo twak mayango kuo jamni kaka tim jore. That Parliament come up with a long-term solution to banditry in Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County. Will as many as of similar opinions say aye? Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. E twak margi wi twagno manyochwal kod jatend kweth mathoth e od burano Stephen Cheruyot, MCS go wacho ni ok gibi yie mondo jopiny omed wito ngimagi kendo koro gidwaro mondo od bura mamalo oketo kenge mag chike mayango maundugo kaka njore. Banditry is killing more people, more than malaria, more than COVID, more than HIV combined. All these diseases have been declared as pandemic by our country. We also wish to declare banditry as an act of terrorism. Kosingo ni piny owacho ikore mar yweyo peparife ma jomaundu kendo jokuo jamni nyandwat mar hoho mar okak. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero ni apedha ma ikedo godo gi jomaundugo itayo kod obila ka jolweny to konyogi akonya. That operation is a joint operation led by the National Police Service with the assistance of KDF. E kinde ni ma jomaundugo osieko kod tim mar monjo jotich piny owacho koting'o lakteche. Penjo en kaka koro ibiro konyo jopiny matuo e gwenge makono poni ute mag thieth ibiro lor. George Bati, Ramogi TV. Nyaka Ramogi en sadeg deka par kod abiriyo adwani mondo wayue matin kata kamano moko kuom ote en Ramogi awinjo maler mak mana baba asika kanyo wan bang'e mando paro mar Omondi Okeyo Jamagoto. Ramogi TV apenjo ni kara piny Kenya dhi kanye. Steven Otieno Doyo ma jakadem di Roma. Kabende Ramogi TV ler an jayalo odek agweny Duncan aneni maler kana kod mamana Urfena. Wakao yoyo matin pod walugi weche mathoth e chenro mano OIMORE kamoting'o
chenro mar tich mar gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o. Kik idhi mabor. Jo Kenya pod chwalo ote mag kuyo ewi tho mar Mama Grace Onyango. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluwar mar siling 649 kende. Ndik ote machuok ni lo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com. Machiegni kendo nyako Ramogi, gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o sani ni thuolo mare mar 2 e tayo kaunti no. Jopiny ma Kisumu yande omiye thuolo mar tayogi kendo kuom higni 5. Singo mane ochiwo e kinde kampen mokalo koro sane ichako non ka bende gisechako chopo kare e thuolo no makoro heo dweche 6. Jafamo marwa Walter Nyambaga nogoyo mbaka gi Anyang' Nyong'o e wi telo mare kendo ma e kaka ne gitwak. Jakora Mgajwang kaka ne wasingo ni obro bedo wang'u mar menyo kit dongruoge madhiyo nyime counties mago moluoro alwora mar dho wadh nam Lolwe. Wasebedo kwa gombaka kod governors opogore opogore kane wachako kod county na 44 men Migori County, Olwar Homa Bay County na 43, wedo thuolo mar chikruok nyaka county na 41, odiochieng' ma kawuono wan e county na 42 mabendo telne koda Profesa Peter Nyong'o machiegni Ramogi TV. Erokamano Walter kuom chopo mondo gombaka. Amora ahinya gi gombak gi Ramogi TV nikech gitimo tich maber mar kelo milombo ne jopiny gik matimre e thurwa ka. Erokamano. Erokamano gavana, ka koro warango mana weche mag dongruok, wachak gi yore motudore kod ngima dhano, health. Osefwenyore ni nyaka chop seche gendi isebedo kichwalo dongruoge mopogore opogore to jopiny neno ni seche moko pok ochopo kare. Isego kenge mage e ng'iyo ni to otanda oyudore kar thieth ma Jaramogi Odinga Hospital to be yath nitiere, dakteche be nitiere. Kar thiedho ji mar Jaramogi Odinga Hospital wasetimo tich matek ahinya. Kendo sani kidhi Jaramogi, nitie ji mang'eny mowacho ni kata gitero jotuo e osiptande mag private, ta afadhali gitere gi Jaramogi.
nikech irito ji maber, otendni nitie, laktache nitie. Samoro nyalo yudo ng'at moro matiyo kata Jaramogi ka oluong kamoro nodhi oti. Omiyo nyalo bedo delays mag a few days kapok onene. Omiyo wadwani jothuru ong'e ni watemo matek ahinya, kendo sani wagero cancer center maduong' Jaramogi, wasetudore gi jo-Russia moko, bedo kendo kelo rieko maber mar thiedho ji kuom tuoche mag cancer. Kaka gikelo gimoro kanyo ni proton therapy center. Mwasewinjore kodgi kendo tich biro chakre dwe mar 4. Omiyo ok wanyal wacho ni wasetimo gik moko duto. Kidhi e osiptande matindo kaka dispensaries and health centers, level 1 and 2 kanyo. Dispensary tindo kwa ng'eny ahinya, tindo watedo bedo gi health centers. Tindo samoro ekech joma tiyo to wan go, to samoro ka yath pok obiro moa KEMSA, tija nitie period moro ma yath ok ng'eny ahinya kuondego. To en nikech en e piny ngima mar Kenya, kaka olos gino kaka yath biro, samoro yudo ni ji okawo yath mang'eny to pod biro, omiyo nitie shortage moro matin. Gavana, e gwenge mag Ahero, jopur mapuro michele ywak ni gionge kod chiro moro malong'o. Nyocha kapok odeko to winy koro chamo gigegi mawuok e puodho. Bende tend kaunti ma Kisumu oseloso lai moro malong'o mar rakruok kod midhiero ma jopur kale. Kiduoko penjono, bende chak ilik ni to bende chwalo mbolea ma koro miyo chiemo nyalo yudore kowuok e puothe. Osego okang' maket kod maendi. Dhi chalo nade mbele ka? Michele purre mang'eny ahinya Nyando Basin. Ahero kuonde makamago kata na Gemrai, kuonde makamago michele purre motegno ahinya. Kendo michele ng'eny. Lakini chiro mar michele mosebedo gimoro matek nikech yande ok wan gi mashin maduong' manyalo rego michele ka jopiny otere tichulo jopiny aching' ka gitero michele. Koro nyiso aseng'iewo mashin moro mar rego michele ng'ona mill, rice mill. Manjwa ng'eyo $1.3 million mwasekete kama irrigation board nitie, mwasewinje gi jo irrigation board kaka obiro ti. Sani koro wadwa miyo jopur hawi kendo thuolo mar kelo michele kanyo tirego, to gin ka gichopo kanyo mag michele go osepim to gikawo pesa gidhigo. Waneno ni wach mar mbolea nitie weche ariyo. Mokwongo nitie mbolea moro ma ng'ato nyalo loso kende, composite manyiwa, kata konyruok gi mnyaga mar dhok. Iwinjo? Kata ikawo kise ng'ado cham tiketo tiloso compost. Mago gik manyaka wapuonj ji. Ji ok onego par ni kidhi ng'iewo DAP e chiro ni mane mbolea monego itimgo. Samoro kata DAP ne ok nyal timo maber ahinya. Omiyo nyaka koro sani wabed gi mbaka gi jopiny. Ni kwaketna ni mbolea moa e chiro ming'iewe mobedo imported e mbolea kende to wabiro thagore. Nikech samoro kata lowo ma wan go sani, mbolea no ok nyal tiyo maber ahinya. Omiyo nyaka bed gi jotelo kendo joma ong'eyo manyalo pimo lowo to wacho ni ka eri mae monego itim. Gavana, kapod wan mana e kar chung' od bura ma Nyando, gisebedo ka giywak ni ka koth ochwe mang'eny to oula ywerogi. Bende nitiere okenge moko moseketi mar loko pige gi endi mondo okonygi owuon, mok ni giywak kinde ka kinde. Gima biro konyo Nyando Basin kuom wach mar ka koth ochwe to lo ywere dhi e nam kendo puothe kethre en ka Suru Coin Multipurpose Dam oger kaka nosebedo kichane kochakre higa 51 ka wasungu pod nitie nyaka sani. Koro kar nipwe yiero lo to wabiro konyore gi pi kuom timo irrigation mondo kony puothe. Pi achiel nogono ibiro konyore kode mondo ji omodhe. Nonyiswa ni chiro dhi operate kendo kik wabed gi wasiwasi moro amora mar kiawa. To sani wa regret gimomiyo nwokelwa e chiro ka. Gavana, gedo mar chiro ma Ouru omwonyo omenda maromo $600 million. Jopiny ni kod geno ni tok korumo to ginyalo dok kumoro ma gin bende gipango e mwandu margi. Giywak ni seche moko kaunti pod ni kod achiel ariyo adek moko mitimo. Iwinjo wuona, ing'e loso krom yongo. Monego itim idhi kuro mondo ine gima timre. Alosa ne pok oromo yongo. Joma iwinjo ywak no, ji adi ma sani loko ohala Uhuru Business Market. Dhano tara gi gano. To jomoko moko oyudo matin nok gitimo gima ne dwaro ni tim. Ne wadwa ni wanyiso ni biuru mondo fill application midhi go kuro. Ok yoro ka ni donjo e chiro ni dhi uso gik moko tiya. No, macha chiro mopogre. To ywak moro nitiere kaendi ni nitiere kaka le moko matindo tindo tamo ji nindo e dier boma kaendi machalo kaka chwarni. Be wach makara chalo kama osechopo e iti? Ing'e ni
okuda chiele maketho ring'o. Kata kudni chiele maketho ring'o. Tende moko matindo tindo moko bedo mopoko yudo license maber. Itimo ni informal hotels. Maka ji odhiye ka ng'ato biro kata ji ose complain ni nitie chwarni. Koro manyiso jo public health mondo dhi odwaro tendego. Ing'eni dala be kidaki nitie nyithindo moko manyorre. Moko ok dwa dala kachana. Mago be nyaka bedie. Jomoko dwa ja kachana go ema ketho gik moko. Kudni achiel ema ketho ring'o. Kopo ni mach otimore to gari manyalo chop maber mondo neg mach. Ema miya wacho nitie gik moko ne watim miluongo ni urban renewal. Ing'eni Roma ok nogere ndalo achiel. Yes. Wasebed na serikal ni 5 years. Yes. Ok nyalo timo everything. Pesa bende ok ng'eny. Koro nyaka watim gi kaluwore gi chenro mar timo gino. Wan gi program mar urban renewal. Affordable housing. Mago gik mwatimo. Gavana, ni keto ayanga ni igombo ni mondo chudo kata choko mar osuru e kaunti ma Kisumu obed manyasani. Isego okang' maromo nade to ichoko pesa di? Sani pesa machoko Kisumu ka in terms of locally collected revenue en gimoro between 1 billion and 1.2 billion. Ta ang'e ni manyalo choko kata 4 billion. Emomiyo sani waketo gimoro ni revenue board, Kisumu revenue board, ma wabiro kete joma ong'e gigo, mabiro konyo choko rent, kendo wabiro timo maber ahinya mondo valuation mar role marwa obed tamam mondo watigo. Gavana, ka jok ma timo gimiluongo ni pur mar rech obedo kod midhiero kod reche matho e kuonde gi magi timo e dongo rech giendi, to ni singo negi ni kaunti biro neno gi wang' moro mamuol kendo ibiro go kod gi mbaka. Bende nitiere chenro moro ma koro oseketi mar neno ni kata mana rech mawuok Kisumu kaendi nyal kelo yuto ne kaunti ma Kisumu. Kata nyoro ni nyan gi kambi moro ka ofisa ka madwa kelo chiemo ni joma pidho rech, chiemb rech. Okay. Kendo dwa nyiso gi kaka onego time maber. Manyase oro gi kuom jopur moko mag rech manie dho nam matimo gimo cage fishing, cage farming. Koro nwayudo ni gimomiyo rech notho. Joma nigi cages go noketo cages machiegni ahinya gi dho nam kama pi rep iwinjo. Koro ka sama liet manie nam odhi malo tiyudo ni gimoro ni oxygen, muya mwamudho kata mwayweyo kata rech bende yweyo mondo obed mangima. Koro oxygen dhi piny, omiyo rech notho nikech oxygen makanyo no dhi piny. Koro sa miyo gi rieko ni kudwa timo gino teru gini mabor gi dho nam, onyis gi bor kaka nego tergi e nam mondo gibed mana ka kuonde nam obet maliet ma oxygen odhi piny to ok noneg rech. Mano gima nasema to wan bende watimo gini gimiluongo ni compensation mar kanyo. E weche mag ECD gedo kaachiel kod chwalo kata mana sir kowuok e apisi mar gavana, bende nitiere omenda moro misebedo kisiro go rowere man koda gombo mondo som, kiteno wachno kod dongruok maro mar ECD? ECD ting'e ni en tij jo county kendo wakawe mapek ahinya. Kendo kanyo ECD kata ne ECD ma private, jok mantie gi private ECDs mago wadhi irgi kendo wanyiso gi rieko mar bedo gi ECD maber. Omiyo ECD to dhi nyime maber ahinya. To mar ariyo kowe ECD wan ga gimoro base bursary, miyo nyithindo madhi e secondary school pesa. Wang'e ni secondary school ok en tijwa, en mar sirikal. To kapo nitie nyithindo moko dhi e secondary school mok nyal, nyaka wabed gi aput moro matin makonyowago. Kisumu ka ni koda apisi miluongo mopuodhi mar Kiwasko, to nitiere oganda moko maseche moko pod kata mana yudo pi midhiero, to bed king'eyo ni pi ema nyalo kelo tuoche moko machalo kaka nyaldiema gene. Bende jo Kisumu ni kod pi maler? Pi ng'e ni migawo mwasekawo motegno ahinya. Kana donjo ka wach mar pi ne lich ahinya, to pok watieke. Ang'e ni nitie kuonde moko ma pi mar freji ni pok ochope. Kuonde go watemo time boreholes. To ang'e ni kuonde moko ma kata pi borehole pok ochope. Wang'egi kendo wan gi mpango mar timogi kaka watimogi sani. Sani 75%, atamalo 75 joma ni Kisumu County nigi pi. Gavana, gwenge mag Seme, Nyang', Makuji, te gwenge mago ma wuok gwenge mag Nyakach, nitiere ywak ni rao bende ng'ado rowere. To kichikori Akingli kaendi, Bimbe, Geyo Ng'eche,
bende oolo ji kod oporo. Ere kama koro jogi dwa chiki wigi, giwacho ni gavana oling'aling'a. Gavana ok oling'aling'a, gavana ok en Nyasaye. Niwinjo. Jogi nochwe gi Nyasaye, by the way. An ok nachwegi. Ong'er. Rao. Ema noketo gi kuondgo. Ni nyang' indagi e nam. To dhano odhi e nam. Nyang' kone chami. Iwinjo. Ong'er nokete e bungu. To bunge tinde onge. Dhano beto bunge te. Koro ong'er kone oduma mipidho ni. Ema wabiro chamo. Iwinjo. Magi luongo ni environmental problems. Matimre Kenya kote. Kae kende. Kidhi e nam titang'. Ni ka nitie kuma modak kama Nyasaye manokete ka. Bende bedo ka ochieme ka e dalane. Tini chopo ni dwa time gige moko. Obiro radi ke kia. Gavana ine jatheke kind lweny makoro tiere kind dhano to kod jokale. To ema nyiso dhano. Ema adwaro nyiso puonjo dhano gimonego gitim. Kiki kiny rao. To kiki kiny nyang'. Kidhi e dho nam tang' mok dalani. Ting'eno ng'ache gi bimbe obarowa nikech gine ni bungu mane gidakie ne wadwa beto mwaloko puothe wan dhano achiel. Iwinjo. Koro anyiso dhano ni gima watim sani kineno ko ng'eche kata bimbe thagi tiluongo jo wildlife. Kinde moko nadhi makawo rabolo akete dala ma wagole e puodho to wadhi e puodho kwadwo ong'erne gi pati maduong' kabisa witre gi giko. Isetimo dongruok ma chopo kanye weche mag gedo mag apaya? Nikech ok wan gi pesa mang'eny ahinya mar keto lam. Koro watimo gimoro ni maraming. To ka itimo maranadi, ka koth obiro maduong' to nyaka bed affected. Koro nwachako gimoro ni road maintenance teams, jo apida machon ka. Mwatuen nyithindo moko to wamigi kwer, wamigi opawo, wamigi wheelbarrow. To kendo wanyisogi kama ka gitiyo to marami kelo. Kwatuen nyithindo gi kapo ni yo okethre ni pi oywayo, to gidhi giloso moko budho mondo yo kik bed maricho. Kendo wasechako program moro matimo tamaking. Koro wasechako gi experiment achiel madhi nyime maber ahinya koa namba Kapiyo nyaka Ndere. Ibedo gavana mokwongo morwako welo mowuok e pinje ma oko, chenro maduong' ma kisungu dendo ni Africities, Kisumu kaendi. Bende nitiere dongruok moro minyalo siemo ne oganda ni ma obiro kalure kod limbe manotim ka? Koro nwakawo former agricultural show grounds ma Mamboleo. Molos pap manyien miluongo ni Jomo Kenyatta International Sports Ground. Mar ariyo ne wagero conference center. Bende ipiri e weche mag pending bills kata gowi? Pending bills gimalich ahinya bwana. Thago nyaka nyoro. To an bende ayudo pending bills mar gavana manokwongo. An ok naywago dayo. Awacho okay, sikolo pending bills koro wadwa timo turbim, wadwa cheke. Mago mane mwachulo, mago maricho makwedo, to modong to koro wayudo pesa nadi. Gavana, ote mari mogik ne oganda jo Kisumu? Aloso krom Yongo dwanone. Adwa ni kuche yudo thuolo bang' ma to buba e Kisumu County. Une gik mwatimo. Mwatimo marach be unyiswa. To mwatimo mare ber be upuo. To munene ni pod dong' onego watim bende uparnwa nyaka watim. Kech iwacho ni parnegi uru kata ng'e gima gitimo. Erokamano ahinya jo Ramogi. Nyakore mga jwang' ma ok e giko mar menyo kit dongruoge mosebedo ka dhiyo nyime counties magwa. Nimar ne wasingo ni wabiro elo itu kendo wabedo wang'u e dongruoge mantiere counties ahinya to counties mantiere alwora mar dho wadh nam Nolwe. Med mana kete kaendi nikech ma ok e giko. Erokamano ahinya Walter kuom lipodno. Jo Kisumo uwinjo kendo ageno ni un kamoro achiel gi ote ma gavana Anyang' Nyong'o olero kanyo kaachiel koda gigo mowacho ni osetimo kuom thuolo ma wang'eyo mana dweche 6 manotamne mar ariyo kaka gavana ma Kisumo. Kageno ni ng'ikruok kata thoth ng'ikruok ma jo Kisumo ni godo gavana Anyang' Nyong'o biro temo mar mondo mi duoko oyudre. Wadhi nyime kakoro lit kod kuyo pod okwako dala ma Magreso Onyango manyonindo dhiambo manyoro. Anyuola, osiepe kod jotelo ne medo chopo mar kuyo gi familia mare ka ote mamoko bedo chwal kokalo e kuonde tudruok. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. To ng'ama lich ahinya e ngimawa kata e ngima jo Kenya moko. Mano e lit ma familia mar mosenindo Mama Grace Onyango nigo. Lit mar wito miyo, jotelo, anyuola kod osiepe medo limo dala Mama Grace mar bedo kanyakla e kuyo gi familia mare.
Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga oparo mosenindo Mama Grace Onyango kaka miyo kendo jatelo mane ochung' motegno e kedo ne ratiro mar jopiny e kinde mane Kenya gwa kendo ne okoyie gino mane dhi ataro gi duond joked ne ratiro. Mane en miya machon ma Kisumu, Mama Priska Misachi opoyo Mama Grace kuom bedo miyo mathuon kendo ma oseketo ranyisi makare ne mine ma e Kenya. Ten maendeleo ya wanawake bende okodong chien e kuyo ni. Ker wa madhako monindo Grace ni ma en ker kendo en ker ok mar mond luo kende, otelo ne mon te ma Kenya ka eni e kuonde moko, en enyo okuongi mokuongo. Grace Onyango en ng'at ma nohero ji to nohero mine. Wasungore gi Grace Onyango. Riwruok jodong luo kwano lal magiyudo bang' tho mar Mama Grace. Jaduong' Odungi Randa oloso e lo riwruogno. En wach maduong' ahinya kuom oganda luo. Within a short time wawito joma lich moko nego witi. To nikech nosendiki ni dhano nyaka dog e lo. Ringre mosenindo Mama Grace Akech Onyango okane kar kano ringre ma Aga Khan e boma ma Kisumu ka chenro dhi nyime mar chano ik mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kapiny mangima yango odiochieng' jiwo yore mag rito nyarogno, jo Kenya okwa mondo wuog chon oyud pim e wi tuoche mathoro mako nyarogno. Nyasi maringo odiochieng' nyarogno otimore e osiptal maduong' ma Kenyatta kama lakteche jiwo oganda mondo cham chiemo manikare kaka yor duoko midhiero mar tuoche nyarogno piny. Nyasi makamano bende ne otimore Eldoret kama jochiw thieth ojiwo jopiny mondo kaw okumba mar thieth mar NHIF mondo konygi thieth ponono oyudgi gi tuoche mamoko mamako nyarogno. We know that nephrology associations worldwide are united in the task of raising awareness of kidney health by providing screening of renal diseases and promoting preventive choices, encouraging early and prompt treatment of kidney failure. So, as a nation, we must follow what the other nephrology societies are doing. The reason why people advance in any activity is because of training. Training is key to progress. Learning is key to progress. Kambi mar Kenya Power ojiwo mine mondo chwal ote mag yudo orak. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong'iro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist Wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mane Ramogi TV. Machiegni urunye kwa Ramogi jonga mjue mar Ramogi TV ma iluongo ni Dero kamokelo ni rumba at room temperature. To otoma chuo karia deka ochielo nono. Simu bende nyalo go. Inyalo do mbui mar Facebook, Instagram, Twitter. To hashtag motiyo godo wacho ni tie Dero. Lumani roja sotieno andala kija Dominic Ovano Saboya and Samoma the way. Sama pekni, timunga ni Ninja the entertainer. Lungani Stella Brenda.
nyathi ochieng. Nyinga en Papa Vic. Warom. Fresh episodes now available on View Sasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Seche ma wan piny ema ngima miyowa tem mondo ng'e chir gi yie ma wan go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabironi. Tem mondo ilo tembe te mabironi. Dial *811*346# to get Seche ma wan piny. Machiegni kendo nyako Ramogi bad migawo mar omenda koro osechako kawo okenge mag temo duoko pek mar ngima, kama moko kuom okengego koro dhi chwalo Kenya mondo donje kawo hola. Mana kaka Edwin Okoth lerono, okenge kaka jiwo teko mar siling mar Kenya kod golo omenda mag dongruok e kuonde od bura kata CDF gin moko kuom okenge ma igeno ni biro kelo fungruok ne oganda. Jagoro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto mane ochopo e nyim kamiti mar od bura mar omenda ne ogilo ni omenda mar $1 bilion mag Amerika biro yudore machiegni mondo resgo siling mar Kenya mateko ne osebet kadok piny. Meanwhile, also even as at the National Treasury, we expect inflows from our development partners. I think we will be the World Bank board will be sitting very soon to discuss on what we have, or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. That should be, and there is other, I don't want to reveal everything, but I just want to assure Kenyans we are not sitting pretty. We are working very hard and all should be well. No panic, no cause for panic. Kata kamano, omenda no Kipto ne okolero ka ibiro kawe kaka gowi. Ka bende Kenya odong' mana kod thuolo mar holo gowi mar romo siling bilion 587 kende. Our BPS talks about our debt being at 9.42 trillion against the ceiling set by Parliament at 10 trillion shillings. And therefore, with the deficit that this BPS is proposing, it is definitely not going to be accommodated in the current fiscal framework. But because that matter has not been brought to us, we do not want, Parliament said we do not want to anticipate a debate. But once that matter is going to come properly to this floor, to this House, to this committee, we are going to prosecute it perfectly and correctly for the benefit of Kenyans. Teko mar siling mar Kenya osebet ka dok piny ka opim kod dola mar Amerika, kama koro dola mantie thurka nyalo mana kelo mwandu mawuok e pinje maoko kuom matin e dweche 4. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power koro jiwo jok mamine mondo kaw thuolo ma oketnegi thenge mag timo ohala kod kambino. Jata chenro mag ohala e kambino John Ngeno wacho ni giketo thenge ohala maromo siling bilion 3.7 mar jok mamine kod rowere higani. Kambino wacho ni jok mamine ne otimo mana ohala kodgi maromo siling milion 400 kama ne owenegi thuolo mar siling bilion 1.6 higa mokalo. We normally set aside tenders that are really targeted to women. Right now in Kenya Power, we are sitting around 3.7 billion worth tenders that are supposed to be done by women. And this is according to law. We are supposed to actually give them tenders and also ensure that they get and actually supply. Unfortunately, the uptake has been slow on women. And basically, part of the challenges is that women still feel this is a very technical area. We really need to sensitize them so that they can know what men can do, also women can do.
Erokamano nyaka Ramogi. Moko kuom ote mabende medo mwalo kae ni Ramogi Manyongo Junior Award nyaka Rabondi. Poch gi pak ne gavana Kisumu City mano Anyang' Nyong'o kachiel kod okaneno ni mano ng'a kendo ma iduoko ne poch gi pak. Ramogi TV an rawer Jakoyoko Wuod Akado. Gavana wacho nang'o e pesa mar CHWs ma ok ginega mayot. Erokamano Ramogi TV maler, neno maler gima Raila wacho en adier. Ansalin kowuok Migori County. Erokamano nyanya kwa Ramogi kuom bedo koda chenro ni. Wakawiyo matin waduogo gi weche mag tuke kikilok kamineno no. Kocha Robert Matano nigi geno mar kawo lig mar KPL. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lu kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro se yawo. Palomino chiena tandora mojonya. Kitume mowa kelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Hakiyaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga. Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Watu wangu tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarro mekae ni chenro miluongo ni Mdagmor Ramogi TV. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar morlilo kuma itiere no kako. Kalma sana kumugazon Koma vitu nani idea? Nongani Ramogi nyarnya kachi. Nongani Kolo Call Instrumental. Etum Dagmor. Ngeso ka ngeso Sang'wen otieno mana e Ramogi TV.